Nyakwaramogi Ajwang' osekalo dakika 37 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet Matai. Nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod jafwambo wadwa Hansel Oyango mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Gazet mango mori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny somo e yo makare. Oyawre Hansel, ichio nade? Achio maber Joyce. Sayo rita. Abiro ka kawaida. Walid ne Nyakwaramogi achiel ariyo gazet ka. Gin weche ma moko gin mag kuyo, moko nitie mag mor, nitie mag kuyo ka to ema wuok e wang' apaya ma Kenya ka. Waneno ka nitiere joma osewito ngimagi kinde mag sikuku. Wang'e ni wan e kinde mag sikuku sani. Gi weche mamoko nitie nyadendi manye okwako yien. Owinjo be ni kete Guinness Book of Record. Kata kamano jo Guinness Book of Record bende nondiko kawacho ni nitiere weche manyaka ginone. Rekod masani koro gin giyango en mana mano mar seche 48 mane osekalo. Kata kamano seche 72 warito neno gibo bed kikete Guinness Book of Record kata oyadona chako kod gazet mano ma Daily Nation. Kal ni weche makamago nitiere gazet ma Daily Nation. Gazet nitiere weche mopogore opogore. Malo kanyo aneno ka ochak kod kata otem fuona weche mogik kata wuoth mogik mano mar Cyrus Jirongo mano wito ngimane e masira mar apaya otieno ma piny norugodo chieng' ngeso e pacho kayo. Tiki kayo ni the last moments of Jirongo kakoro nyaka sani wacho ni mano jasiasa machon kendo jod bura machon malugari Cyrus Jirongo nyalo bedo ni nitiere ng'ama ne osiepne moro mane otero e magawa moro mayudore e boma ma Naivasha kama bang'e nowito ngimane e masira mar apaya mano timore gwingo mag Karai mayudore e wang' apaya mano mar Nairobi kochomo Naivasha. Kopogore kod mano bende otem fuon kanyo gigo mano timore mano motelo ne masira makamano. Kata kamano mano weche motudore kod masiche mag apaya Hansel emano ka gazet ma Daily Nation omiyo peko kinyi makawuono death on highways. Kakoro nyaka sani nitiere moko kuom chike mager midwa kete apeni ma pacho kae maneno no duok piny masiche mag apaya e pacho kae. Kaluwore kod kwan mawuok ka NTSA kwan mag masiche mag apaya mane higani mar 2025 pok orumo kata to nitiere medruok mar 5% kipimo kod kwan masiche mag apaya mano timore e higa mar 2024. Wach makamano miye peke it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5. Kata kamano Hansel kapok wadhi kuro bende nitiere resolutions moko maneno ket kanyo kochako namba 1 nyaka namba 7 Hansel. Nyoro aneno ka nitiere riwruok moro manie sirikal oketo ma different stakeholders manie motudre gi weche mag wuoth Kenya ka. Nyo aneno ka nitiere National Police nyeni kanyo, Director of Public Prosecution, Judiciary nyeni kanyo, Attorney General, NTSA nyeni kanyo, Department of Correctional Services, EACC nyeni kanyo gi Kenya Prisons gi Law Society of Kenya. Nye gibiro kamora achiel mondo ginon wach mar thoe ma nene wang' apeyni magwa ma mondo gibedie gi some resolutions kata mana paro moko magiseng'ado ni mage gik ma gidwaro luwo. Achiel kuom gi mana kaka isewacho no nitiere weche mag courts ma mobile. Wacho ni courts ibro kete bath apaya mondo kony jowuoth ma samose kech gitemo neno ni ji odhi ochopo skuku kuma ne gidwa dhiye. Kata kamano to ka ng'ato oketho chik to mondo oyawne bura mapiyo mondo yale. Koro nitiere courts moko mose wach ni bro ng'i sana ma bro deal gi jo apiko nikech wacho ni jo apiko en achiel kuom yore ma thoe osemedre godo Kenya ka. Giwacho nitiere kata road blocks moko mibro medi ma mondo tim godo inspection. Nitiere crackdown mibro keti. Nitiere kata mana anti-graft officers ma bro bedo e tie wang' apaya. Nitiere ambulance mibro ket standby apeyni mopogore opogore. Nitiere kata mana jo piny bende okwani koneno ka ng'ato riembo marach kata mibadhi timore to nitiere nembni manyo chiw monego bed ni igoyo ma nyondiki kanyo. Nitiere 999, nitiere 911, nitiere 112. Mago toll free numbers matende ni kigoyo to en nono. Onge chudo moro amora. Kanyo onge chudo. Gi pacha neno ni magi gin yore mabeyo. En mana ni ok onego bed kinde of course kinde siku kama onego bed intensified
kata kamano to nitiere moko ma ginyalo keta throughout the year nikech thoe momedre gi 5% gi ok en gimochako December, en gimochak king'iyo January nyaka sani. Koro ipenjo ni between January gi November to ang'o ma sirikal osebedo katimo. Koro aneno ni gine ne riwruok manyo ketni kik vunje nyaka ne ni onyago olemo madwarore to odhi nyime kata January kata February gi dweche mamoko mabiro. Nitiere gik moko kaka crackdown ok en gima nyaka rit ni mondo sikuku ochopi kata mana ng'iyo ni jo apiko riembo nade ma gik mok ok ochuno nyaka warit ni nyaka sikuku chopi eki ng'iyo gi weche mamoko. Nitie moko ma ang'e ni nyalo bedo ni tek keto tem dweche ka odiochieng' kodiochieng' to nitie moko ma aneno ni nitiere ma onego dhi nyime kik chung'. Wach makamano anno komie peke it gazet mar ang'wen kaachiel kod mano mar abich mar gazedni ma Daily Nation. Wang'eno odiochieng' manyoro duol makamano nochuogi kata ne otakanyo kod ogai mar doho mano Martha Koome ka bende Martha Koome ne okwayo jo Kenya mar mondo mi ong'iane chike mag apaya e pacho kae mar mondo mi okony e duoko piny kendo tieko thoe kaachiel kod hinyruok ma ikelo ahinya to gi sani mwang'eyo ni nitiere wuodhe mathoth ahinya madhi e gwengo ma Kaluo nikech wach ni mano wang' apaya maduong' ma Nairobi kochomo Nakuru. Nyaka sani koro en wang' apaya no ma wuodhe sani thoth ahinya kaluwore ni nyaka sani nitiere jo Kenya e kinde ma wuodhe mathoth matimore otieno to wang'eyo otieno kacha nitiere nyaka derepe mag loche manyalo bedo ni moko kuom gi oseriembo kuom kinde mathoth to koro giol. To bende no kondik kanyo ni moko kuom gigo makoro oseyangi kaka thoro kelo masiche mag apaya mathoth ahinya pacho kae kaluwore kod jogo mochung' ne arita. Ondik kanyo ni moko kuom gigo oting'o kanyo gigo ma yom mano mar dhano, gino miluongo kanyo kod dho ngere ni human error. Nitiere jogo mamer kariembo, nitiere jogo makoro e kinde makoro gi overtake gari to ok gitime yo makare nikech wang'eyo ni kaluwore kod chike mag apaya nitiere yo makare ma ng'ato winjo bed ni overtake. Kopogore kod mano bende nitiere ng'we airititi kaachiel kod koso ng'iyo kata rango chike mag apaya kod gino miwacho kanyo ni observing lanes. Mago bende moko kuom gigo moyang kaka kelo masiche mag apaya e pacho kae. To bende yang kanyo ni nitiere moko kuom maderepe mago mag loche mathoth ahinya, moko kuom gi bende koro break chot negi ahinya nyato ka koro giridore e got. Mage moko kuom gigo moyang ni kelo masiche. Hansel an gi pacha neno ni the ultimate solution of course ok obi tieko accidents maduto en ni yore mamecho kaka mawuok Nairobi kadhi Nakuru kendo dhi Kisumu nyaka Eldoret Western Kenya kochacha onego kaka jatend piny Kenya nyosewuok ko ni dwaro ensure ni yore go yar mobedo duol nikech kiwinjo malong'o kaka koro accident manyotimore manye ji owuok e arus kaka mega kadok gwenge mag Kisii kochacha iyudo ka accident nyotimore en head on collision matiende ni mtoka mabiro otuomore gi mtoka madhi kata mana ma easy coach manye iwacho notuomo lori moro manyo okete bath ndara gi mamoko. So koro duoling man deri ma main gi bro konyo nikech anya paro ne nitiere kinde moko kata mana yore madhi gwenge mag Masawa accident yande timre sani ok wawinj ga ahinya nikech yorno nobedo duol chakre yorno bed duol accidents go odok piny kata ka timore to timre mani ng'ato bayo kata mana break ochot to ok ong'eny kaka yande ntiere. Koro jatend piny onego kaka osechako tije mag yaro nderni gi aneno no dhi nyime go nikech mane ma bro reso ngima jo Kenya nikech maeri ok en tho mani ng'ato wito ngimane kende tiyudo ka kendo koro rocho kata mana uchumi ma Kenya ka nikech nitiere jomoko ma familia gi ogeno, nitiere jomoko ma be gimako lemo moko mopogore opogore Kenya ka jotelo madongo nikech accidents to ok oyiero ni jatelo maduong' kata ng'at matin bende osewito ngima gi. Wan gi Cyrus Jirongo be nyowito ngimane ka mar abiriyo mar gazet mar Daily Nation. Hansel it gazet mar abiriyo kanyo nyaka sani koro penjo makoni kod kocha ipenjo kotudore kod seche manoka mano ma ne one Cyrus Jirongo kongima mano motelo ne masira mar apaya mano yude mane gweng'go mag Karai mayudore Naivasha e county mano ma Nakuru.
nyaka sani koro iwacho ni Cyrus Jirongo ni ne nitiere osiepne moro ma koro ne okowo e magawa moro e gwenge mag Naivasha. Mano mana matin ne seche achiel kata saa achiel kapok masira makamano nojuke. Kalure kod moko kuom joneno mane koro nyaka sani gazet ma Daily Nation bende noloso godo. Nyaka sani koro iwacho ni kalure kod nonro makamano makata ma gazet ni mano ma Daily Nation oyudo. Ahinya nyako tudore kowuok kuom jogo ma koro nokwayo gi mar mondo mi kik giyang ni gin jomage. Nyaka sani koro giwacho ni Jirongo ne nitiere kod osiepne moro e boma ma Nairobi mano chieng' tich ang'wen mano godhiambo kama bang'e ne otere nyaka e boma mano ma Naivasha. Kalure kod jaboda boda moro ma bende koro riembo e gwengo mag Naivasha wacho kanyo ni ne oneno ka jaod bura machon no mano Malugari ne keto mano osiepne mane nitiere godo e magawa moro mano kar saa 7 gi dakika 30 mano mar otieno ma piny noru godo chieng' ngeso. Iwacho ni kama bang'e ne owuoka kanyo ka koro duogo e boma ma Nairobi. Magi gin mana moko kuom maling'ling ma gazet mano mar Daily Nation temo menyo kotudore koda seche mogik mane nene Cyrus Jirongo kongima kapok ojuko masira mar apaya. Nyoro kata mana nyoro nyawinjo ka ji nye penjore ni nyaka bede ni nitiere gima notimore mano olid to tho ma Cyrus Jirongo. Nitiere wach moro ma wachore ni nitiere kaka ohendnige moko nitie mano osedonje weche mag minerals ma be inyalo dibede ni otudore gi tho mare. Kata kamano to mago mana gik miwacho, mago gik ma pok oyangi. Kata kamano to gima duong' ahinya to wachore ni janeno moro wacho ni nitiere nyadendi moro manye none just a few hours kata a few minutes kapok Cyrus Jirongo noito ngima. Wacho kata mana ni nitiere janeno moro ma jaboda boda wacho ni nitiere kuma ni Cyrus Jirongo nochunge gache to nyadendi moro nolor ma giloso kanyo kuom madhi dakika achiel kapok nyadendi no odhi ma bang'e no ema koro bang'e no to noyudo accident. Iwacho ni nyadendi ni kata mana nitie gik moko manoyude e gari ma suggest ni nyaka bed ni gari no nyadendi moro ne nitiere. Kata kamano to nitiere ja petrol station moro wacho ni just a few minutes before accident no ne happened, Cyrus Jirongo nodonjo e petrol station kamoro kanyo to ok nochung mondo oketne petrol. Nodonjo to okala to odok ko join highway tema bang'e no just a few minutes to jogo owinjo ma muoch moro maduong' tema ka gidhi ng'eto wacho giyudo ka kara ne nitiere kara en Cyrus Jirongo gari owuok e petrol station kanyo nero. To giwacho ni ne gitemo chungo joloche mopogore opogore mondo teme reso ngima Cyrus Jirongo kapok no owito ngimane, to joloche ok ne gin responsive. Ok inyal cha joloche nikech piny bende tinde maundu ng'enye, tinde ok inyal ng'ato ok nyal chunge korio kwanza gi seche go mago tieno ne diero otieno koro chung seche moko nyalo bedo matek. Kanyo to ok nikech ji tinde samoro ikonyo ng'ato to idhi ken ni ochele moro matindi iketo ne ji ni tinyal nindo kuom ndalo mang'eny tiyudo ka misigo ma in go kata gari ma in go koro ikia kuma nitiere. To giting'o ga mwandu ma bechgi tek. To mano be tijgi mamiyogi yuto. Koro joloche gi ok wanyal chayo nikech piny osebedo dawana ni piny omer. Koro pod warito winjo mondo owinjane ni wach mar Cyrus Jirongo ni ochopo kuro. Nyaka sani koro wang'eno bila podi bende medo timo nonro matut mar yango ni to ang'o manotimore adiera mano kalure kod masira makama. Nikech ka bende nasomo sigana makamae iwacho ni obila mane okuongo chopo kar masira makamano noyango nokokawo kata nonro mano mar gigo manoyude nyamburko makamano. Kalure ne giyango ni seche moko ok onyal bedo ni en lwet dhano kata ni seche moko ni en ng'at manitemo negi. Iwacho ni obila mochung' ne weche mag apaya kata traffic officers ema e kinde makoro ne gichopo kama masira makamano notimore mane giyudo bok moko e gari kanyo mano moting'o nyaka kipande makoro noyango ni jal manoyudore masira makamano ne jaod bura machon Malugari mano Cyrus Jirongo. Ka bende nyaka sani wako mar mondo mi Nyasaye oket chunye kama okwe familia mare bende wako Nyasaye mar mondo mi ohogi e kinde gi magi kale matek. Adwano dhi mbele kod nonro mar gazet waweyo weche go motudore kod masiche mag apaya wadoga ni chien nyaka it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mar gazet ni Daily Nation. Nitiere sigana moro momako wang'a kanyo okete kan Divine Evil, a Mission Hospital's trail of fictitious claims
and deaths. Kotudore kod maundu mosebedo katimore e od thieth moro, mano od thieth moyanga, od thieth moro makoro yang nyinge kae kaka Sisto Mazoldi Hospital mayudore e kaunti ma Nakuru. Manyaka sani koro osebedo ka akena wach ni gisebedo ka giyako omenda kuwuok e agulu mar SHA. Kata kamano chenro mag thieth makoro gilieko ni gisebedo ka gitimo kanyo ok gisebedo ka gitimo. Ochiw ranyisi mano mar jago moro kae oyang nyinge kaka Justus, kata kamano mano ok nyinge mar adier. Wacho kae ni Justus mano dwe mar 2 higa ni Justus ne orwake od thieth mano mar Sisto Mazoldi Hospital mayudore e kaunti ma Nakuru mar mondo mi otimne bero mano mar thyroideectomy ma nowinjo bed ni omuonyo omenda maderom 134,400. Kata kamano okumba mar thieth mano mar SHA ne oyango ni inyalo timne thieth bero makamano. Kata kamano bero makamano ok notimne Justus. Magi gin mana moko kuom maundu makoro osewuok e lela ni osuptalno mano mar Sisto Mazildo mayudore e kaunti ma Nakuru osebedo katimore. To ken mana Justus kende, bende nitiere jotuo moko makoro iliekore nosebed ka iwuondo ni irwako gi od thieth kacha to kara en mana maundu matimore mar mondo mi giyak omenda kuwuok e agulu mar SHA. Hansen samoro ka jatend migawo Aden Duale loso ga ewi mibadhi mantiere osiptende gi weche mag SHA nochakore ndalo NHIF sani koro en odhi nyime gi weche mag SHA. To samoro ji pinge ga ni omiyo weche mag thieth nyao, okelo tulo e weche mag thieth. To kiwinjo sigana ina mantiere ka koro e osiptal mar Mazoldi mani Nakuru ni, ti ichako idok chien to dibedo ni jatend migawo ne wacho ga adier mani koro siasa odonje, koro samoro wapinge nikech koro siasa odonje. To king'i adier tineno ka koro osiptal to ok en kata ma kende, osiptende ose nitie kata mana moko mane osemal lesen, nitie moko mane osebed black, mane osekete e list ma investigation timre, ma gitiyo gi staff mage, gitiyo gi jogo mage ndiko kanyo, gitiyo gi jotije gi kanyo ero mondo owuondre ni gin jotuo kata oti gi nyingi ni gin jotuo to ok gin jotuo. To osiptal ma Mazoldi ni to otere e rang'iny mamalo nikech gin koro gimiyo nyaka jotuo moko nyinge mok mag mi ioro ni message e simbi, to koro sama idhi register cha to kar mondo iwach nyingi ti dhi e simu king'iyo nyingi, koro kata mana ng'at mandiko nyingi acha wana ni to kwani okia nyinge koro dibed ni tuo mere, koro nyako confirm ondiko nyinge piny to koro wachore ni nitie kata mana deals moko ma osiptal no osedonje gi staff moko, to staff go ichuni ok ni ati en gima iyie tinyisi ni kok idwa to ibro lose tiji, ibuogi ni ibro lose tiji. Iyudo ka staff samoro nyisi nang'o ni inwa deal ni nyaka dhi through mondo wayud pesa, ka pesa owuok to ibro yudo 50%. Ing'eni mana enticing ng'ato ko nyisi ni ka waloso 1 million to 50% en 500,000, mano kata in ineno ka gimidhi mewo to pesa kowuok to onge gimimiyi. Nitie jal moro mayuak ka ni en pesa no kanowuok to ng'at mano nego miye pesa no en noneno ka ng'ano lal gi pesa, ong'wano pesa to lal. Nitie kata mana weche moko ka mag tax evasion, iyudo ka ng'ato nego chul 36,000 tiyudo ki ichule 30,000 inyise ni 6,000 ibro mi cash, to ko complain tinyise tini complain nang'o to dongo wami 36,000 monego mi. Tiyudo ka ma riend scheme mar evading tax ma mondo osiptal kik chul tax. Koro jogo wacho nitie former staff ka iluongo ni Amos Kiprop man en former radiologist e osiptal no owacho ni kanotimne kamano ero, kanodhi e portal mar KRA to yudo ka KRA bandhe pesni mang'eny nikech nitiere kaka KRA kanonono to yudo nang'o ni ne onge adier e wach ma pesni manoyudo. Koro wacho ni osuru ma KRA dayego pod ochulo nyaka sani. To sigana ng'eny ka ma ji mopogore opogore, nitie jomoko ma osewito kata mana nyithindgi kanyo ero kinde ma onego bed ni giyawre. Thoe moko nitie ma suspicious kanyo ero, nitiere claims mopogore opogore ma iyudo ka ng'ato thiedhi to tuo mondikne no thiedhe ok e tuo mothiedhene.
koro mana mar mondo pes SHA obi mang'eny. Koro aneno ni suptende aina gi jatend migao onego tim magi osebedo kotimo ka magi adieri wachore ni magi timore, to magi gik maketo ngima jo Kenya kuma rach, nikech ok kata mana chumi kende, nikech nitie jomoko machandore to pesa to jomoko nono ema chamo. Koro magi osuptende ma ka en adier ni gigi timore, anawacho ni jatend migao odhi nyime gi manyo timo mar deregister osuptende aina. Ayo winjo be ni timo nonro matut mar mondo mi wane ni maundu makamagi ok omedo timore, kaluwore ni koyak omenda makamato adiera nitiere jogo madwaro omenda go mar mondo mi okony ngimagi to rach ka koro waneno ka omenda makamago lwar kata lala meru e lweta chudhe moko matin makoro tiyo koda agulu mar SHA e yo ma ok ni kare. It Gazette mar 6 jatend piny Kenya William Ruto lek mare mar keto piny Kenya mar mondo mi uchumi mare odongre kata first world nation nyaka sani koro wacho ni osechakore ayanga. Ruto's dream of a first world nation begins in earnest. Wang'eno odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne oromo kod jotend migepe mopogore opogore mano e kar jot mare mano bore Nairobi kae, kama koro nitiere iwacho ni ondamo mokwongo makoro piny Kenya osegoyo mar mondo mi olos agulu mabro bedo ka choko omenda $5 trillion mabro bedo ka konyo e yore neno ni ogera piny makare pacho kae osechakore ayanga. Iwacho ni odiochieng' manyoro kuku mano mar ten migepe ne opuodho mano mar mondo mi ochuog agulu mano mar National Infrastructure Fund kachiel kod mano mar the Sovereign Wealth Fund makoro bro bedo ka nyayo wechego mago mag dongruok kachiel kod ting'o malo uchumi mapacho kae. Magi timore e kinde mabende jogo makwedo sirikal koro wacho ni sirikal kar mondo koro ging'i sectors mamoko kuom ranyisi kaka sekta mar somo ma ok tim makare, sirikal to koro chugo agulu mag wechego mag dongruok. Hansel jatend piny Kenya neno ka temo yudo yore mopogore mar neno ni dongruok obiro Kenya ka. An ayie kode e one area ni nyaka wan kaka jo Kenya kinde moko ne wacho ka ni piny ma oko chocho luorwa, but kiduoge ground ka to gik moko ok chal kaka ineno wa oko kuchocho. Nyaka wane ni wadhi e next level, nikech next level kuomwa en first world, en piny mosedongore, nikech infrastructure moko wan godo but ok ochopo kuma dwarore. Koro nyaka neni gigi oket okenge maneno nang'o ni wachopo kuro. To sani to ja Kenya kata mana jo piny Kenya wacho nang'o ni osuru ma sirikal ng'adowa ng'eny. Tadier osuru ng'eny ma samoro osara koduogo kidhi e ot iyudo ka osara ni ok rom. Koro nyaka sirikal bende many kaka loso neno ni dongruok obedo. To mondo i attract investors, i attract joket mwandu, nyaka ineni infrastructure osebedo, nyaka ineni sitima nitie, nyaka ineni pi nitie, nyaka ineni nderni nitie, nyaka ineni airport olosi, nyaka ineni kuonde mag dak olosi, eka investors bro biro Kenya. Kata sani koro jatend piny osebiro gi wach ma limited liability company ma koro osechako funds moko kaka National Infrastructure Fund gi Sovereignty Wealth Fund ma wacho ni dhi neno ni dongruogego obedo. To ma ok en gima pesa osuru ema ibro tigo. Nitiere investors mopogore ema bro invest e projects mopogore opogore Kenya ka with a return in the future. Sani nitiere kaka weche mag pension funds, private equity funds, development financial institutions ma osene kaka potential targeted investors ma bro neno nang'o ni giketo pesi kanyo ero. To penjo ma jo Kenya penjo maduong' ni en jalno mane ma bro rito pesnigi. Mibadhi bro bedo pesnigi to wabro ng'e nade, accountability bro tim nade. Magi penjo ma jo Kenya penjo. Didi Nyoro be nya winjo kanyo kanye kwedo wachno, nyowacho ni sirikal onego ng'i weche mag sikul, ong'i weche mag capitation, ong'i weche mag condition mag sikunde. Although ayie kode nikech sirikal onego bed ni ng'iyo mago eko, but an gima penjo ni Ndidi Nyoro tinde kariek ndalo mane ne sirikal, to what was happening dak ne wawinje kane o raise issues gi matinde kae noko kore ka tinde gi riek matinde gi ng'eyo, tinde kore ka gi ng'eyo moloyo ji te. Awacho ni
samoro waket siasa kan tenge mondo wanene dongruok obedo. Mano gima anyalo wacho kan. Kita aneno ka paro ma jatend piny obiro kodo ni, aneno ka en paro maber kobedo implemented maber. Shida ma Kenya ka en implementation, paro to wan go maber ahinya. En implementation gi mibadhi bende seche moko nyalo donjo iye ka iyudo ni omenda makamano ok tigo e yo makare, to mana kisewacho ni winjo be ni kete tim e yo makare mar mondo mi wane ni leka mar jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi wabed ane kaka pinje kaka Singapore wachopo kanyo mar mondo mi wan bende kaka jo Kenya wawinjane wega kata winjane bera mano mar bedo pinya modongore. Adwa dhi mana mapiyo piyo ka aluore ni thuolo marwa mar nono mar gazet aneno koserumo. It gazet mar 8 mar gazet mar Daily Nation wacho ka ni Ruku ka achiel kod Mbarire nyaka sani koro ochiero mano siasa mano mar wanyalo wacho ni mar yuarruok kata gino miluongo kanyo kod dhongere ni rivalry ahinya nyate gweng'go mago mag Mount Kenya kotudore kod jogo manitiere Mount Kenya East kaachiel kod jogo manitiere Mount Kenya West. Wang'e ni Mount Kenya West oting'o mano Mount Kenya East oting'o counties kaka mano mar Meru, Embu kaachiel kod county mano mar Tharaka Nithi. To wang'e ni gwengego manitiere Mount Kenya East oting'o mano Mount Kenya West oting'o Laikipia, Murang'a, Kiambu, Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua kaachiel kod Nakuru counties. County ma Nakuru. To wang'e ni ywaruok ma kamae biro ahinya nyaka tudore kod yango ni ng'ama nitiere kod oteku ahinya nyate gweng' mwawuoke nikech wang'eyo ni lweny ma kamae kinde mathoth nitiere kinda mano mane en jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua makoro wuok e gwengego mago mag Mount Kenya West mano county ma Nyeri. To wang'e ni jalup jatend piny masani mano Kithure Kindiki ento wuok e gweng'go mago mag Mount Kenya East moting'o county mano ma Tharaka Nithi. Ywaruok ma kamae osebedo ni koro gin jomage manitiere kod oteku mane momiyo governor mano Cecil Mbarire nyaka sani koro gisebedo ka giwacho ni gin kaka jogo mawuok e gwengego mago mag Mount Kenya East gibo bedo kaka ging'eyo kaka ginyalo loso yorgi kisiasa. Wang'e ni gwengego mag Mount Kenya kinde mathoth givote ga as a block kata kaka joka ng'at achiel. Kata kamano wang' ni kidek wanyalo neno pogruok moro ahinya nyate yiero mar 2027 Hansen. Aparo ni gima chando Mount Kenya maduong' ahinya en sirikand William Ruto number 1 osenjao Mount Kenya. Number 2 onge ing'eni sani wacho ni Kaluo pod onge kingpin, but king'iyo kata mana Mount Kenya owuon be onge kingpin moro minyalo wacho ni mae e ng'at ma Mount Kenya mangima nyalo luwo as one. Ing'eni kinde mokalo waseneno ka ne giluwo Kenyatta, giduogo giluwo Kibaki, nyicha giluwo Uhuru Kenyatta, makoro nye gin e tok Ruto, William Ruto, though Ruto can kingpin man, but nye gi support as a unit, as a block. But sani koro waneno ka rifts go sechako wuok nikech sani koro ng'ato oseneno nang'o ni nitiere vacuum, nitiere space moro ma nyalo bedo covered. Of course, rivalry nitiere kind Rigathi Gachagua gi Kindiki sani. Onge ng'at nyalo wacho ni maeri e kingpin makoro chung' sani areas mag Mount Kenya. Kata kamano nitiere historical issues be ma osebedo in the past, nikech iyudo ka kinde molos sirikal iyudo ka Mount Kenya West ema dominate ga appointments, dominate ga sirikendego. Koro jo East be sani koro wacho nang'o ni nyaka gichiew ma ging'e ni their political ambitions, economic ambitions bendo ng'i sama giwuok kamano to gidwa ni giwuok gimbe gi negotiate as a block ma East nikech mondo giwuok e dominance moro ma West osebedo godo cha. Iyudo ka West osegolo presidents adek sani, Kibaki, Kenyatta gi Uhuru makoro nyicho wuok. Gisegolo presidents adek gi vice presidents be gisegolo. To sani koro Kindiki maparo ni makoro nyobedo achiel kuom jogo mosebedo gi top positions makoro gineno ni ka koro sani koro ng'atwa ni kacha cha wan ema koro onego bed ni luwo, ok onego bed ni waluwo West. Wan ema sani ng'atwa nigi the highest position, matiende ni West onego bed ni gin ema gibiro penjowa ni wachiko kanye, ok ni kendo wan ema pod wadok West to wan ema ng'atwa ni kanyero. Nitiere ka Ruku kaka isewacho gi Cecil Mbarire nyawacho ni nyaka gi protect
interest magi, nyaka gi protect economical gi political interest magi. Wachno Miss Mbariri mano governor ma Embu nyosiro mowacho ni asiro gima owacho ni nyaka wambe sani koro osechopo, kinde osechopo ma nyaka wambe koro wawuogo kaka block ma East, mano Meru, Tharaka gi Embu. Aya, gazet podi oketo weche mopogore opogore. It gazet mar 10 kanyo bende koro aneno ka jopuonjre manotimo penj mar KJSEA moko kuom gi dwaro loko paro mar mondo mi giyier ane career paths mopogore opogore. To wang'eyo ni migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae ochwalo negi thuolo mano mar jumbe 2 mar mondo mi ng'ama seche moko noyiero STEM to koro dwa dhi e social sciences kata arts and sport nyalo loko e yo makare. Chen owach ma kamano nyaka Ramogi Jwang inyalo somo It gazet mar 10. It gazet mar 10 kod achiel bende Trufen mano nyadendi makoro ne omako kata nokwako yiena kuom seche 72 odiochieng' manyoro ne oromo kod jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Kithure Kindiki. Ande kanyo ni no sleep no food, how Trufena managed to break tree hugger record. Wang'e ni ne mano seto record mokwongo mar seche 48 ne koro vunjo record makamano mochopo seche 72. Adwa notie kod machinglo manitiere It gazet mar 17 mar gazet ma Daily Nation. Machinglo makamano tudore kod wechego mago mag temo gayo masiche mag apaya mosebedo ka timore pacho kae, kendo aneno ka higa ni nitiere medruok e masiche mag apaya. Gino mano miyo gai mar do odiochieng' manyoro ne ogolo chik mar mondo mi ng'ata moketho chike mag apaya tiyali kanyo onge ni podi chwalo ni ibichopo e court kata juma manyien. King'eyo machinglo ma kamae Hansel, inakia ni korka kori inyalo interpret yo machalo nade. Anno ka nitiere jal ma orwako nanga machalo kod mano mar ogai mar doho e majarwako, to nitiere ja EACC, to nitiere jal machalo na ogai mar obila. Penje ni ang'o matimore ka Hansel? An kaka nene kae chal ka gima ng'ato ka ng'ato of course dwaro mondo thoe manie apeyni okedgo. Kata kamano ng'ato dwa notime kaka en moneno, nikech koro en rungu achiel but en gi bede mopogore opogore. Bede adek. Kata nitie bede moko ma onge kama paro jagoro nyowe intentionally. Koro ng'ato dwa no ochwad runguni kaka en moneno. EACC iseyo kocha no ok deal gi mibadhi kaka dwarore. Police koni wacho ni kache koro e chuny mibadhi mar kao asoya mit bilia apaya. To judiciary bi wacho ni nitiere kaka samoro bok gi deal gi cases mag mibadhi. Koro ng'ato nitie kaka neno ni onego gi deal gi weche mag thoe manie peyni ni to adier makende ni nyaka gilok pachgi mondo giti kanyakla eka wabro kaka jo Kenya wabro winjo ber mar dwaro manye waneno ka nye duolno nyose wacho ni dwa keto mondo oneni thoe odok piny e apeyni ma Kenya. Nyaka Ramogi Jwang imbe nyalo ng'iyo machinglo makamano tipong' kod wi ni to ang'o matimore. Kata kamano maduong' mogik en ni jogo matiyo kod apeyni ahinya te kindegi mag sikuku ritre e ndara ji oluw chike mag apaya mar mondo mi waduoka ne piny masiche mag apaya. Adwa nong'i mana It gazet mokwongo kende mar gazet mar The Standard kae to watieka nonro mar gazet mar The Standard ondike kanyo ni agencies of slavery kotudore kod gino mosebedo ka timore kaka osebed ke iwuondo jo Kenya ni nitiere tich e pinyno mar Russia. Kata kamano tije onge. Jo Kenya makamagi kowuok pacho kae to koro gidhi yudore e kind jolwenya mag Russia e rakruok e kind piny Russia kod pinyno mano mar Ukraine. Gino mosemiyo moko kuom gi owito ngimagi. Kaluwore kod gino makoro iwacho kae nitiere achije mago maderom 22 makoro osedadhoggi kotudore kod wuondo jopiny ni nitiere tije Russia to kara onge tije Russia ji dhi bedo mana jolweny. Hansel mana mapiyo piyo kwatieko. Singo ma agencies gi wacho ni ibro chuli pesa madhi mana almost 400,000. Aneno ka pesa mondika en almost 400,000. To wacho ni salary ma ibro chuli en koriw kamoro achiel to bedo 1.5 million ma onge ng'at mose access pesa no. Gima moko tiere chudo moko mani kaeri tiere medical cost gi weche mamoko ma miyo jo Kenya mang'eny kowinjo mago eko to lombo gi mondo ging'i tije mani Russia go ka gikia ni tije gi kara dhi keto gi ni koro gidhi dhaw ne piny mar Russia. Koro agencies gi chal kagima koro oseloko strategy. Yande wawinjo ni gitero ji Dubai, gitero ji Arabu kocha cha to giseloko. Sani koro gitero ji Russia, gitero ji
kuonde ma lwenje nitie nikech kuondego documentation malong'o madwarore onge. Russia be sani desperate nikech lweny mane gigo gi Ukraine ne giweni nyalo rumo bang' jumbe 2. Lweny osedhi sani koro igni mokalo. Makoro sani koro kata mana resources ma ginyalo bedo ni nitiere kaka ong'ikre, so koro gimbe gin desperate gidwaro. Nitiere jo Kenya moko mosemaki ni detention kanyo, mamoro nyoda dhoge ka owacho kaka ok nonyisi gi piny ma gidhiye, gin gidhi udhi oko. Ka koro nyaka sani wacho ni moko kuom agencies kaachiel kod jogo makoro oseyangi oting'o kanyo Shelet Global Face, wantiere kod Talent Shepherd, Gilbert Kirui, Edward Gituku, Judith Njeri, Francis Wahomi, Boniface Loyford, Shefi Habiba kaachiel kod Dhahabo Mustafa. Mago mana moko kuom agencies makoro oseyangi ni wuondo jopiny ni nitiere tije Russia to kara onge. Wach mogik ka watieko Hansel. Wach mogik en mani sani koro wadhi e sikuku, wapar ni sikuku ma wadhi en birthday ma Yesu, ok en birthday wa. Kik wachiema sasa, kik wariem marach, kik wametha sasa makoro kelo thoe, kelo hinyruok. Januari kochopo, Januari pod nitie, piny ngima pod rodhi mana mbele, koro kik watim gik moko extravagantly. Waket kikomo kwa ng'eni kata mana higa manyien pod wapro dwaro celebrate Christmas. Kik ket ngima wa kama rach ma bro kelonwa hinyruok, kelone familia magwa hinyruok. Kata kidhi dala dhi riemb maber, kineno ka nindo ingi nikech jatend doho Kenya kanyo wacho nang'o ni maximum 8 hours. Kiseriembo 8 hours oromi ichopo Kisumu. Iyue nende iduog chieng' machielo. Kata kok imake it chieng' Christmas no pod inyalo luongo anyuola ni the next day ubed kamoro achiel mondo ucham Christmas magi. Aya, erokamano ahinya Hansel Oyango. To jogo mantiere kod nyithindo bende orit nyithindgi e yo makare. Wang'e ni rusa obedo mabor ahinya, to Januari biro, school fees nitiere ka, nyithindo madonjo e klese mopogore opogore bende dwaro buge. Omiyo jonyuola obedane mariek e kindegi mag sikuku. Erokamano ahinya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mari mar bedo koda e nonro mar gazet. Nyakoromo Jwang' wakawo mana yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Opiny. Kik idhi mabor.